sekta mano mar somo. Par ni chenro mano mar mbaka romo en mbaka mwagoyo studio to bende wagoye kama intiere. Omiyo weche mabende biro bedo kwa timore kor weng' mopogore opogore wabiro bedo kwa kao achiel kachiel. Kata kamano kapod waloso kotende kod ywak mano mag jopuonj mag P1 wantiere kod achiel kuom jopuonj mago mag P1 mabende nyaka sani pok ondik e tich. Erick Ochieng, mwalimu, ywak en mano. Thank you. Erokamano. It is true. Ne jopuonj, we teachers who trained long ago, we've not been employed, and it take more than 10 years for us to be employed by the government. At the same time, we also have got teachers who are aged, who went to college when they are at their 35, 40s and above. At the same time, we have good teachers who went to college when they are in their early 20s. Koro gimati moreni jopuonj which koro wilgo ni koro nyande kwa. And this is the first time now I have to appreciate the NAT executive, Mr. Bon from Kisumu. What we do koro your NAT koro now are coming out. However, it is now too late. They are gisebedo kagelenga ahinya makoro jopuonj koro wahinyore makoro wowuok kendo koro wuoyo. To jonat gine jok monego bed ni wuok mbele mondo mi ochak advocate for us mondo mi nende kwa. To en gima ber wa appreciate tich magitiyo kendo giungo walwero nyaka koro wadhi mbele gi agitation. Gima chandowa awinjo ka NAT secretary Mr. Bono owacho ni wang'eni kama kodh nochako gogo ji momiyo jopuonj ok nyal ndiki. En adier an kaka japuonj mapok ondiki an gima pod awacho en mana sirkal ni ema pok obedo gi wey maber mondo gilos go sector mar education. Nge jogi budhirwa gin gisiko gichenja gik moko. Kwa 844 gikelwa gimiluongo ni CBC sani koro gichak giduogo gimiluongo ni CBC ni nigi challenges mang'eny. To ka challenges gi pok obedo solve magi omani mondo gisolve to gichak gichikoro gi CBC gibiro e CBE. Koro mana achiel kuom gik kelo problem mamiyo koro education kata ndiko jopuonj koro ok nyal ndiki. Gima da wacho ne sirkal ni wan kaka wan jo P1 mapok ondiki wachandore chandruok oromowa kendo waneno ka sani uwuok oko kuwacho ni koro uyie through the parliamentary education committee motelnegi mbunge mara Dr. Eve Akinyo Bara, she's the vice chair lady. Kendo TSC CEO bende nyocho will Nancy Macharia koro ongo office koro no kelno Evelyn Mitei. Kane one got a lot of expectations, no no changes. Then we are now surprised if what we are seeing, the recent policy majo education committee koro biro woni koro gido consider jopuonj mar aged 45 years and above. Emagidon give me first priority. We are very much worried in that. Because when now they are accepting that we have got over 45 years of age, mapokondeke, then where were they? To give for you guinea when need to put music in program gabit pokron de Kenya. To some the first project give me you put music 45 years and above. To carry humanity college at the age of 25 like example. And now I can take at 24 years. Now I'm 37. Kasaniko Sauk Nick you point and Dick you put 45 years and above. And to carry Brundika when. And Kosamara, Mondominiola about 37 years. Kosan Kosamanga must be 45 years. Remember, Okwadagi. Ana will elojo matindo you put matino gijo madongo. Ange di ninga musa gik 45 years manga mugi retire. Kelongani ndiwe je puina potis ni kapoti TS system. Ben makosa marngan. Ngech ngamaja 45 years manga madi tio for only 15 years to retire. To ja 24 years ni embide keteka moduriti. To Kenya ka begino pod wadake kon jopuonj. Nyaka Sani Ochinga wasenjo kama ywak makamano kata kamano ywak Sani nitiere kaka TSC tiego jopuonjre mamoko mabende dhi bedo ka puonjo jopuonjre gi to unun tie. Abiro mulo kanyo. We put a ler kar age magi machandwa kabisa. Ngisa magi wacho 45 to giwe joma tindo gi joma 30s gi and 37 years achaka tie another 8 good years ko kandika dunga ti. Koro awacho niya nyaka watetea ne joma dongo gi mondo ndiki kendo nyaka watetea ne joma tindo. Sirkal wuogo ko maler mondo wach niya ka chances nitiere mar alfadek biro ndik jopuonj gi kaw alfache bikoni jok mar age 40 years gi mi chance mondo gikaw ka gi akanyi to giwacho jok makoro 2000 modong kare koro ji mende koro chako biro joma tindo bigi mag koro gino bika according to the age to joma dongo biki giwe mar ariyo gidhi miluongo ni scholarship wan gimiluongo ni scholarship ni wagodo max mondo bindiki scholarship no right seriously
Giskosit ni eno wacho ni japuonj mendiko 45 years and above digi maximum malo. Then ngamoso gik 44 to 24 gin age bracketed achiel. Gin gi max achiel. Koro skosit ni omedo bro kwa sirkal ni nyaka gilok skosit ni mondo obed gimo manyalo accommodate everybody. Kawe kanyero ipenja wach mar upgrading. Kenda biro kanyo late nwa gile teka ke jopuonj poko ndiki. Ing'e gimo gin late nwa. Ing'e ni sirkal ni kane gibiro gidhi CBE ni gikono ni mondo koro ndiko wadoge class. Wadwa som, wadwa tim gino ni upgrading makoro dhi qualify mondo koro handle kake jo Kenya ro mondo som. Adanyi sini wadhi. Mwa timu CBE no for one good year. Iwe school kende dak kendo ichulo pesa ni. Kende iwe kata family mari. Itiyo a lot of expenses. Can we hope ni koro wang duka tiko rendeka up to date. Poko ndekwa. We are outside here hanging. To gima late Ramogi ni koro sirkal koro kao jok manie sirkal ni koro gimanyo negi pesa ni mondo koro gi sponsor mondo dhiso ada konia okrach na ber ndi japuonj manyalo be ni ok nyal lakini ngani tere school ka ngani be ngep ni odhi kalo gino ngani en odhi kanyo sedonje system kata kalo okidhi gole to ngama nyalo tiyo maber mar dwar gimi dwaro mondo bi gine maber en ngama pokonde gidi kota kacha dhi somo is one of the qualification koro miyo okrach wanyiso sirkal nia upgraders jopuonj mar upgraders ndikigi kosa ndigi to jopuonj bende mok nyal madogo bodhi upgrading gino bed open gechen koren free World Bank chiwe nono jopuonj tema film mondo dhi som we bed sponsored mondo dhi som mondo ji odhi maromre to ka gikelo gimoro ni koro pogruok nitie joma ge maber father mother is jopuonj mosendiki ng'eni magi jok mar ebo we are hungry dogs hungry dogs we have got satisfied dogs. These people give me something on the table. They can manage to go to school on their own. Magi support themselves. To when you point mok dwargi man chance kuru knya koronde ni mondo wadho medley. Wan mamiwa chance. We are the most vulnerable. Ero kama na inya Ochieng